Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wasebet kwapuonjre luo kitgi gi timbegi. Wang'iyogo kaka kwerewa gi deyewa machon odak to kod dak ogandawa masani kuma yo obamnwa to wanyiso nyikwa Ramogi mondo ochak oduog oluw yore mane kwerewa machon luwo. Kwa Ramogi Ajwang' ageno ni uchako higa maber. Wan be kaka abila wachake maber. Kawuono wach mwadwa chako go higa, thuon wach mwan go ka mwadwa wuoye en gima iluongo ni dhoch. Nyikwa Ramogi Ajwang' osega winjo wach mar dhoch kata wach mar loko dhoch. Inyalo yudo ka nitie nyakwar Ramogi Ajwang' moro ma kata otieno konindo to oleko lek maricho. Samoro bende owuoyo awuoya kende nyaka piny ru. Nitie oganda moko ma bende kong'o, omadho kong'o mang'eny. Moko be nitie ma nyithindo oneno ka nyithinde kethre aketha to ok ong'e nang'o motimre. Wadwa ng'iye ni to gigo masando oganda Ramogi Ajwang' ma, ma juogi luongo ni dhochgi, gin dibed ni gin dhoch kose en ena rochruok moro ma oluwo ng'ato? Mano e wach mwadwa ng'iyo ni dhoch en ang'o tiloke nadi. Kaka pile nyakwar Ramogi Ajwang' wan kaka oganda ma ka juok Ramogi Ajwang' olwar kuomgi to biro tuomonwa tiend wechegi kendo waneno kaka dwalokgo dhoch machando nyikwa Ramogi udi kit dak masani. I batha tung' kocha nyakwar Ramogi Ajwang' an kod nyakwar Tau Kogot wuod Mur Malanga. Kwa Tau mosane nyikwa Ramogi Ajwang'. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untiere ni osawre uru. An nyakwar Tau Kogot wuod Akinyi nyar Odhiambo Koloko Kola. Mano nyaruoth Nyalego Nyadhi kod Roslyn Opany mano minwa ka nitiere Kitale kucha. An okego chieng' ochunge go chieng' onjula to kod Ochola kakeya kochung' Ochola bunge wang' bunge ng'eny. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Kwar Ramogi Ajwang' e batha ka be kan kod ng'ama wendo ahinya. Wasebet kwatwak kode ka weche motenre gi weche Kristo kod mag Ramogi Ajwang'. Wuod Alego Bishop, kik aluongi gi nying ma ing'e ni wang'iyo gi weche juogi. Mosa ne nyikwa Ramogi Ajwang' ka nitie moko ma kawuono eka gihango neni ging'e ni to nyingi en ng'a to in okejo mage. Erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang' ero uru kamano kendo kuom Nyasaye miyowa thuolo maduong' malich machal kama e chak mar higa. Amoso oganda duto ni Happy New Year, en higa manyien mwachako, higa chakre kod gik moko mopogore opogore. Nyinga iluongo ni Bishop James Otieno Makogola, ajalego nyadhi. An okew joka Nyamuot, Ichau, Golwe, Simenya Kanyero ema mama no aye. An wuod Nyamhima, an wuod Paulo Ogola Kalari Alego nyadhi skul. To bende ang'eyo ni wiya ok nyal wil kod Bishop Bena kaka Joshua Onani, to maduong' moloyo to ni Cardinal Joel Odero Obuya, mano jatenda maduong' ma wiya ok nyal wilgo. Ero uru kamano machiegni uru ahinya mondo watwag uru. Erokamano Bishop. Kapok wachako twak, ing'e ni nitie dinde moko ma ji kiketie. Maru ni be ji kendie koso in gi min ot? Ochopo awinjo kimulo kanyo. Okinja ok anyal bedo ng'ama onge min ot. Erokamano kuom parona mano. An kod dhako kod nyithindo ma Nyasaye ogwedhago. Eh, Happy Maiza mano jaoda ma nyar Abandu. Nyasaye oketa kode wandak kod kwe. Erokamano ahinya. Erokamano. Koro kapok wachako twak, to wadwa wuoyi weche ma tekre gi ng'eny. Akwayo ni ketie ketwa e Ramogi nohero wach Nyasaye, ketwa e lamo mana matin kata dakika achiel. Erokamano kendo wakulre uru walam Nyasaye. Wagoni ni erokamano, in Nyasaye ma jatim maber ndalo duto. Ma e en chenro ma mar in iwuon ema iketo mondo mi ogandani onwang' konyruok Nyasachwe e yore mag wuoyo. Wakwayi ni miwa teko kaachiel koda roho matego mondo mi otelnwa e wuoyo mwabro wuoye kitimo maber watieko makare. Wabro pako nyingi to nyingi nwang'o duong' kuom yie e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Amen. Erokamano Bishop. Kwa Ramogi achiel kachiel ko wadwa chako twak gimiluongo ni dhoch. Geno kibe isega winje gimoro kiwacho ni ng'ani oloko ne ng'ani dhoch kata dho nyakwata Okogot. Dhoch ni king'iye matut e kit Ramogi Ajwang' tiende en ang'o? E wuod Nyakabilo ing'e ni dhoch lach to lach to wabro na wacho matin mondo mi wamigo nyikwa Ramogi ni laini mar dhoch gin gik machalo nade. E, nitiere dhoch ma seche moko ng'ato nyalo kata leko lekne moro. Tiwinjo kiwacho ne ni mano ng'ama nyalo loko dhochno en jaduong' ng'ane ema dhi ire kata dayo ma kama kama ema ong'eyo weche mag loko dhoch machalo kaka mag lek milekogo e. E dhochni olachni odonjo kata e weche mag menyo ma ng'ato e kite mar dak. Ing'e ni dhano dwaro ni omany gike mabeyone. To koro ka gigigo gwenyore to imanyo ni to bed ni en ang'o momiyo giki ok dhi maber. Koro idhi dwaro. kaka dhoch marachno iloke. Matiende ni samoro tich orumo e lweti kuma nyocha itiye. To joluo wacho ni koro ber kidok pacho mondo idhi idwar kendo gweth mar jodongi kata deyeni kata mag jonyuol. Koro kidhi kochande to bedo kodi kocha ma iwuok idhi limo kata jokanei idhi kata e liete moko mag jou manyocha nosetho ka in oko tidhi kuro tilemo e lietego ero to igoni erokamano ni ei ibiro nenowa juogi ma mari manochaki cha be iluongi go itimo maber wuo nyagine koro ero waneno kibiro limowa to sama iwuok pacho kiduogo kapango kata in mana gi tich itiyoga tinyalo miye kata gweno moro iduogogo mibiro biro chamo koni to ai bende sama nyichopo e dala cha gimoro matin ma in go nyichamo gogandau ma ok ichame gi mamani kende to kod kata mana jaodi kende nyo igole sukari moro jok miluongo ni deyeni bende oyude sukari lweti gigoni erokamano mano gin achiel kuom dhoch moko ma koro iloko ga kar kanyo kata ibet piny buchiemo kanyakla kaka joka ng'ato mano en loko dhoch dhoch wechene odwa bedo malach. Erokamano nyakwata Okogot. Kwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kama kaka nyakwata Okeli wach mar dhoch. Awacho ni dhoch be inyalo loko Samoro kaka nyocha nyikwa Ramogi odhi limbe e dala, kara joma dhi limbe e dala gi gidhi ga loko dhoch kaluwore kod kaka nyakwata Okeli. Koro samoro minu nosetho to thurgi minu wich koro wil kod mamau. To idhi limo kanei, koro koneni tiwacho ni eh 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 wuod, wuod Anyango kari chopo. Koro ichiero juogi mar dani cha. Koro dani cha bende omor ni idhi thurgi koro ji wich ok owil kode. Koro Okewo dok kocha. Koro mani loko dhoch. Gimichamo mamit ma kado nyaka bedie. Eka juogigo yie kod wach mar dhoch miloko. Kanyo be apa nyakwar Ramogi Ajwang' owinjo ni dhoch be kiloko to gige kado nyaka bedie kata lwedo nyaka gwenyre. Bishop wuod Alego Nyadhi. Piny Ruodh Polo ka be nitie wach mar loko dhoch. Erokamano Okinyo Makambo kuom penja penjo maberno. Mana kaka nyakwata osechako pime e piny ruodh polo kama wantie ni e yo mar tich mar Nyasaye bende wan kod loko dhochno. Nyaka ibed king'eyo ni piny omer kabisa kendo awinjo kitajo wach mar kanyo dhano ni Christmas to koro jomoko dhi to gidhi dala to giloko dhoch nikech anyo gimoro nitie matimore mok odhi maber e kit ngimagi. Ma en wach mar adier kendo nitiere seche moko ma chandruok obiro e yo moro ma mungulu. E yo moro ma mungulu gima mungulu go dho thurwa mar e region ma marwa mar Luo Onge wiye, ok inyal fwenyo wiye. Ok inyal fwenyo wiye, very right. En en oonge dhoge, oonge ithe, en en gimoro ma pok ineno, en gimoro ma ok inyal understand, ok inyal elewa e. Mano en gima mungulu. Mano e gima wanyalo explain go wach mar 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 dhochni nikech en gima biro to kosebiro to otimo gik mamoko ma dhano neno kod wang'gi. Sama gigi timre okinja to gik moko ok dhi mabeyo. Ma emomiyo seche moko nineno kata ka jopiny mar Ramogi Ajwang' ne gitimo luswa. Luswa ne giwacho ni giloko dhoch. Iloko tipo moro marach. Inyalo nwang' kata ka dhano dhako moro konyuolo nyathi to nyathi ok oting', ok odhodh nyathi. Tho moro biro e dala ma thono nego ji ma higa ka higa dalano nyaka ng'ato thoe. Koromo tarigno to ng'ato nyaka tho. Gik aina gi ging'eny mok wanyal pimogi. Seche moko ng'ato madho kong'o mana miwacho cha. Jomoko madho kong'o. Lakini nitie kong'o moro ma seche moko nitiere mer ma koro mer moro ma ng'ato koro Mer orundore masasa. masasa ma ndalo moko nwawuoye cha. Koro merni mama ni rango dhako rango ni nyathine ma ng'ane ni to merne ni ok ber nikech osasre kabisa ma nyathini koro ok nyal rwako nanga ma kata e gweng' ji neno ni nyathi manga ng'ane macha to ok madho ga kong'o en ing'e ni oonge dhako oonge tich ok oluokore en ng'ama ngimane okethore koro min gi ne gidhiga kuom ng'at moro mariek to girango kaka inyalo lok dhoch ne nyathino mondo oduok nyathino kama onego bed ni obetie to bende kata kamedo ewi mano ndalo moko machon ok inyi ng'eyo magi gin gik ma nyikwa Ramogi Ajwang' ong'eyo to inyalo paro ndalo moko kanene ng'ato otho chon To kata ka wawuok Nairobi kaka ineno sani koro gari owuok Nairobi tero liel e dala e piny Luo. To kane giduogo To ne nyaka chiwga gweno e lwet dereva. Nichiwoga gweno e lwet dereva nang'o? Nichiwoga gweno e lwet dereva mondo mi dhoch mar tho. Jomamoko ne thoga kod juogi maricho. Koro ka juogi cha ochier kucha to biro go gari ni piny e ndara. Koro gweno ni nichiwega mondo olokgo dhoch mar tho manyalo nwang'o jogi kata ka gin e ndara mondo jogi owuogi safari ma gidhiye kata ka giwuok e dala gichop Nairobi ka gin masawa sawa. Bishop, nitie wach moro miwacho kanyo ni ng'ato ka nyikwa Ramogi adwa ni owinje maber. Ni nyathini nyalo bet ni koro omer amera mer moro ma otamo wang'i. Kata samoro chode moro odonjo kuom nyathi. Ma nyathini yo mochode king'iyo to gini kata e gundgi onge. To awinjo kiwacho ni onego bed ni itere ir ng'ama riek. Ng'ama riek ni to ng'a? Okinja erokamano. Koro kanyo ema adwa ni biye nikech ng'ama riek nene jomamoko joma chon nene kaka iwinjo wan kod okewa kae nyakwar tawo. Juogi kolor kuom ng'ama riek, juogi mar Ramogi Ajwang' cha, to ng'ano nyalo juogi nyalo wuoyo kode minyise gik monego otim kuom nyathi mamadho kong'ono ma ka koro giluwe gi piny to giwacho ni dhi rang gweno marateng' dhi rang diel marachar dhi yakak yore mondo ikaw lowo mondo ikel gigi itimo gi gotieno i yo mar piny cha koro giloko e dhoch miwinjo mawacho cha koro ng'ama riekno wang'e kanyise ni mae oboke minyalo riw kod ogigi mondo chiw manyasi moro ka mondo otiekgo dhoch mar nyathini adiera kolos nyathini boluoku to koro inwang' ka nyathini okinyi en ngimane ochako lokre. Erokamano Bishop. Yes. Aduogo iri kanyo. Yes. Nyakwa tawo. Nyikwa Ramogi kane odhi dala e, e nyasi mar Christmas to niyudo ka nyakwa Ramogi kodhi dala to iyudo ka ool kong'o e wi mesa giwacho ni osemoke. Ng'ama omoke gi jogweng' kata mana gosiepene ma koro kong' wi mesa otho marateng' ti. Thum ywak kanyo. Ng'ani bende loko dhoch kose Eh, mati wuod iketo kanyo? Nyakabilo, mano oloko dhoch. Mm. Ting'e ni loko dhoch be nigi sheria ma mage. Mm. Eh, gimoro ka gimoro ne Ramogi Ajwang' oketo kaka itimo. Mm. Eh, loko dhoch kata kowach ni koro ia kapango to iduogo kadala. Mm. Ing'e ni owinjre ichiem gi yawu. Mm. To yawu gin achiel kuom jok manie kor gweng' ma gin ojende ma koro iwacho ni moko kod wach asasa e wi mesa. Mm. Ok rach timo mano to kendo nitie kaka orach. Mm. Kitime e yo ma ok owinjore. Mm. Ni iwuok eh, idhi mana kodgi kata mana Siaya to koro ikawo ba moro uyudo kuro to koro osiepeni manyie ago Nairobi be iluongo. Koro en math ma an inind kata oko, bu kata ka chiegi ni ga e dala to mm. ok an eh, in ok an inindi e odi. Mm. Matiende ni gini kaka ineno muma owacho nomadho kong'o asasa. Mm. E mani ipenjo bishop cha. Mm. Imadhe asasa, yo miumokego ni en asasa, koro mm. mano kelo richo. Mm. Idwaro ni bede e kor gweng'u, jou manie kor gweng'gi, modak ga e kor gweng' mineno ma gin jokong'o, gimadho kong'o to gibeto ga e kor gweng', gin agina joma tiyo tije lwedo. Jogi kunyo jomotho. Eh, mago e yawu. Mm. Koro gin ang'o momiyo ok inyal moko mana wach ni idalau. Mm. Mondo ibudh gi yawuoyi dalau ka. Mano koro eka un joka kwaro, un joka ng'ane. Mm. Ubudho kanyakla to ugo mbaku mag joka kwaro. Mm. To kanyo koro nitiere joma dongo ma bende ubedo kodo kanyo mad tayo budhono. Mm. Nikech buth Ramogi Ajwang' ma math mar kong'o mm. ok ne madhega e yo ma onge ogayi matayo kanyo. Nikech mm. Ramogi Ajwang' nodag kong'o mimadho momoki style miwachogo ni koro ng'ato odhi omoke e dala. Eh. Ne imadhe mana kiloso go weche. Mm. Sama ubudho kaka joka ng'ato ni a oko koro idwa ni budh gi yawu. Mm. Owinjore ikete gimoro mochanre ma nitie joma ube uluoro mak to ojendego omigi luor ma kowacho ni wuod ng'ane mm. yo mane nie koro ichako ni inyalo kelo kaeri gine in koro dhi dalau mm. eh kara kara idwa na ketho budho ma jowadu budho goni mm. Koro inwang'o ka nitie ng'ama gayo ga jogi ka to math bedo maber, mano kelo gweth nikech e wuodu nyo a oko. Obiro kaeri, koro bende obro a kendo kod haw nikech e nyo ojuogi oyie obudho gi jog gi maber. To kiketo ni in imoke ga ma in inindo ni di ndara oko. Imer ma iomo mana mama un wuodi ing'e na waneno na bag mare ni dire en onindi dire e tie ndara. Ni karo nyo a Nairobi ne. Mm. Mano koro ing'at ma dhoch onego lokni dhoch moro maber mopogre kod Dhoch machalo kaka ma bishop wacho cha onego koro odhi orang ng'ama riek nikech e mari ni mar asasa. E to ma budho gi yawu to ber nikech ng'ato ok nyal bedo ni en gi mwandu to ochiemo kende to ok ochiem gi yagi. Erokamano nyakwata Okogot. Kwara Ramogi Ajwang' Ageno nyakwata onyisou kaka iloko dhoch. Aneno kowacho ni kin gi otonglo tidwa moke. Tidhi imoke e gweng'u kuom oganda juogi mag anyuolau mohero math. To dhano matho kanyo to anjo kowacho ni nyalo a gi gweth gi haw. Nyakwata kapok abiro ir bishop, nitie jomoko ma kodhi omoki to kendo iyudo ka en e wuon emoduogo hinyre. Nitie nyikwa Ramogi moko manodhi bomoke bu kendo koro chopo ka saa duogo to koro kendo iuso ne mana dhiang' gisingo nyaka simi dala. Mae to en yor rochruok kose onge rach kimoke bu kata sim ema kosingni kiduogo? E, mokwongo nyaka warang ni to ng'ani en wach moke nonyiewo kong'o bu pesa orumone. Emomiyo koro oongo gi pesa moago kose pesa bende nyo pod odong' moko to donjogo e tije mag dala bu koro pesa go otiyo maber. Mano onge rach nikech pod onyalo wuoyo go jowetene ma nyo budho go momoke go. Nitie moko ma be jojua kali kor gweng' kanyo man gin agina gi pesa moro ma gibe giritre go. To inwang'o ka kanyo koro hera nitie kaluwore gi yo ma nyo gibudho go. To nyawadgi nonyise na wuod ma in dak ikos pesa midok go. Abro miyi iorna kisechopo oko kapango. To miye amiya to dhi oro nikech e yo momethogo gi joggi modak kaka odak kodgi en ng'ama gik ma gitimo nitiere luor. To mar ne en ma koro omer ma en kata mana pesa manie ofuke okia notiyo nade. Mano to nyaka timne tim mane bishop owacho cha. Ne koro orangne ng'ama riek mondo one kaka iloso wachne. Ero erokamano nyakwata. Bishop koro aduogo kuomi koro ng'ama riek aparo ni kwang'iye matut ng'ama riek moloyo jatich Nyasaye onge. Wach aparo ni un kaka jolemo gi koro un e joma riek moloyo koro eka idhir jopiny. To nitie ng'ato minyalo yudo ka kadiera nyathine mer amera kata chode omako nyathine kata rochruok moro koro oringo na adhi ir jalamo to jalamo un uwacho ni mae nyaka lokni mana dhoch. To nitie jodolo moko ma saloko dhoch kata iwinjo konyiso mamano kotero nyathine nadwa msuma adek makwar. Adwa msuma adek makwar, msuma ariyo marateng' gi kitamba ma Joseph. Kawuono lerie nyikwa Ramogi ni to gigi tijgi en gang'o iloko dhoch ka. Erokamano nya Makambo kuom penjo ma ipenja maberno. Mokwongo kapok achopo e mano, Okewa owacho wach moro kae ma onyong'a kabisa. E wach mipenjo mar moke chande. Ing'e ni mano achiel kuom dhoch miwinjo mikwongo penjo cha. Nikech ineno kaka koro nyocha ne December, wuodi owuok maber ka duogi dala. Kendo sama oduogi dala to goni nyaka sim ni an to koro aduogo. Ma chieng'no ing'e ni nyathini duogo. Nyathini kara sama en ga e bas kae to osetudre kod osiepene gi jo pikipiki kaka ma, an for example waa Ugunja. Osetudre kod jo Ugunja mosepim kanyo ring'o mang'eny. Oseket nyaka joma madho kong'o bill en mare te ni gari ka. Ang' kolor to nyathini ochiko ni bacha to kod katon gi bag moting'o cha. Jogi dwa matha matha ka inwang'o ka koro gigo simbe moko matindo biro mag, mag, mag screen gi to giwacho ni koro wasemoke koro keto kong'o kanyo mang'eny to kod ring'o ji chamo to dhano mer jogi dwa walo kae makambo nyaka wang' saa auchiel ma wuodi ni nind oko ma kinyne nyathini chiew mugichak golo lok awinjo ni giwacho ga ni golo lok ma jogi chak matho kendo nyaka wang' godhiambo. Bi ing'e ni nyathini ni nyocha nosewuoyo kodi maber bowacho ni an kabiro mama tadwa ni waket fes dalawa ni rach kabisa. Achien nyathini pese gi olal kate ma wang' nyathini kabiro nyaka katon manyo nyiewo ni gik Christmas mok chapat gi mogang'o gi everything gikande okwal te olal te. Nyathini ochopo e dala gi lwete nono kendo nyathini in mibiro manyo ne fe eka miwinjo ka koro iwacho ni nyaka sim. Nyaka sim odwaga singo no moko bende chopo ma sim bende misingo onge. Mano dhoch mar tipo. Bas, koro, Miwinjo wawacho koro, cha. koro waweye kar ratipo ka. Koro Bishop, Yes. ilero nyikwa Ramogi ahinya wachno kendo aneno ka nyikwa Ramogi obet piny ka chiko itgi. Yes. Koro min nyathini Yes. manye onyiso janyuolne nabiro o, abiro nyaka dala wacha wadwa ni wajwaye. Ipimo maber kaka odhi Ugunja. Piche waneno kaka odhi Ugunja kaka omatho nyaka katonde olal nyaka sim go odong'. Min gi koro biro iri. Yes. Ni Bishop, Nyathina ni nere no gine tiwacho ni nyathini nyaka lokne dhoch. Yes. Koro lerie nyikwa Ramogi, min gi ibiro wachone kok in to nitie jomoko mawachoga mondo alokne dhoch. Musuma ang'wen makwar. Ariyo Erokamano, marachar. Genja. Eh, koro koro kanye machak mago mondo wang'e Koro tiend gigo. erokamano ahinya. Eh. Koro eh, min nyathini kobiro ira Mm. to ing'e ni oseng'e ni nyathine ni orochre kendo nyathine ni okethore completely. Eh, koro mano nyathi ma nyaka walok dhoch. In fact mano an mabro timo. Eh, nikech eh, awinjo kiwacho wach mar musuma makwar, nanga makwar, gigo ok gibi abiya kaka iwacho gino. Ing'e ni mana kaka chon nene oganda nyalo wuok to gidhi tiwacho ne ng'ato ni bi kod uh, winyo ginene dhi rang kata winyo mar akuru ma siji ywaga e tok dalane cha ineg ikel kata gweno marateng'. So now e piny mar lamo wan ok wanyal tiyo kod gik ainago. But malaika mar Nyasaye mwatiyogo nyaka ing'e nitiere migepni mag malaike ma nitiere mawuoyo. E, Nyasaye ne wuoyo kod ji chon mana directly to wan tinde Nyasaye wuoyo kodwa directly kod malaika mar Nyasaye. Koro wan kod malaika mar Abraham, wan kod Mikael, wan kod Melkio, wan kod Maria, wan kod Katherina, ging'eny, gin malaike mopogore opogore. Jogi nikod tijegi ma gitiyo e kit ngima mar rochruok kata chandruok ma ng'ato nigo e dala. Koro ka iwacho ni na, wakel nanga marateng', especially nanga marateng' no ema waloko go dhoch. Loko dhoch wawacho ni nikel nanga no nikech o represent malaika mar Melkio cha ema biro chung' e lamo to en ma koro biro nyisowa ka Nyasaye wuoyo kodwa e teko mar lamo cha ni timuru kama, yechuru nanga ni, tweyeuru diriyo, yechuru nanga ni, wang'euru mondo nyathini oluokre kod pigni. Adier bang' timo gigo tibiro nwang' kodhi. To migepni mag malaike gi ji osepenjwa penjono mang'eny omiyo erokamano ahinya Okinja kuom eh, nikech joma moko dispute ni ang'o momiyo nyaka imok musuma ang'o momiyo nyaka ikel nanga makwar. Malaika mar Nyasaye ema telo ni ibiro nwang'o kaka an e hekalu mara an kod malaika mar Samson. Samson no emotelo ne hekalu mare. Sama walemo to Samson o director kendo nyisa fweny moro kuom ng'ato ni mama ni mobiro ni en kod chandruok ma kama. Kendo adier sama teko mar spirit mar malaika mar Nyasaye nobiro to koro kendo ok an Bishop James, koro kendo awuoyo kod oganda mamoko. Onyisa ni jalni nyaka Abraham ema bi kelne fweny mondo Abraham ema oter e lamono. Koro wan kod lembe mang'eny mopogore opogore nikech wan kod lamo mar gweth, ng'ato dwaro tich, ng'ato dalane okethore, ng'ato idwa gol teko mar tipo marach aina mar kong'o miwachono kata mar chode miwachono. So malaika ema biro direct wa. An ka Nyasaye wuoyo koda momiya tekone mar wachoni gima timore. To kowachonwa ni Mikael ema otero e lamono to awacho ni dhi kel nanga makwar nikech Mikael ema otiyo ema ochung' e nanga makwar. Rakwarno golo teko mag jochiende. Abraham en obiro kod checking kendo onyisowa ni ng'ani wach ma kama kama ema nitie kuome. Kel nanga maratong' kama. Joseph bende nitiere, gin malaike mopogore opogore kaka Katherina en koro chwako yath kaselemoni to koro iwacho ni dhi rang ndim kod gima kama kama mondo chwakni kod yath kod ubani mondo idhi imadh yadhno. Adier ka watimo mano, oganda donge duogo timo neno gidhi maber. Yath ni gin mag agulu mag Ramogi. Ok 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 mag agulu. Ok mag agulu mag Ramogi. Yath wa yath mar Katherina Ndim awinjo kimulo en mana ndim ndim kod ubani. Ndim no wan e piny Ramogi Ajwang' kocha to iwacho ni othiedho ahonda. Kose nyakwatabo? Ndim no, to jomoko riwo ndim go eko gi kata mapera to ae koro bedo mathiedho ich yambe yambe. E, ndim en antibiotic in fact eh, kata na sani tinde iwacho ni wamadh ndim to kod ginger eh, tangausi mondo koro otiekgo eh, homa gi. Eh. Koro mano en yath ma kochwaki to koro koro sama awacho ni nanga ma, marach ma, marat ma, ma majan chande mano Katherina emotelo e lamo mar chwako yadhno. Yes. Erokamano Bishop. Nyikwa Ramogi Ajwang' sama adilo juogi maneno koromo to aneno ka Bishop bironwa maber ahinya nikech Ramogi Ajwang' be nohero wach Nyasaye. Ne ok nyal kalo mak olamo. To aneno ka sawa ma dilo juogo oseromo to nitie jomoko ma seche moko nitie weche mowacho gi machande. Koro sama odwa ni olok olokne dhoch, iwinjo ka Bishop kele, koro bang' dilo juogi to Bishop ibi migi namba nikech ok wanyal wacho weche gi te machando nyakwar Ramogi Ajwang' to nyalo gochoni tilero. Nkwata kwaduogo, awinjo ka Bishop owuoyo e nanga marateng'. Adwa ni idhi ing'i kit Ramogi Ajwang'. Gik marotenge gi Ramogi to ne neno gi nadi mondo wane kaka wawacho weche Nyasaye wapimo kod kitwa gi timbewa mag Ramogi mondo wayudgo kaka wanyalo dak oganda mag Kristo gi jo Ramogi gimoro achiel. Kwa Ramogi we warwak obondi diel kama tara tawero piny ma jaru. Kama obondi wacho ni ng'ato ne tiyo kapango bonyiewo sude mang'eny tich orumo ne odhi dala. Koro kendo sude negi ochako loko pesa mondo oyud kaka ochiemo e dala. Koro owuoroga piny ma jaru. Ero uru kamano. Oboni nyaro piera bidha, okewu gore nyamori. Diel wuon ololo bonda wuoro pinyu majaru. Wuoru matara kaka wuoro pinyu majaru. Ne ng'ato pod wuo, binyiri gi oloyo, madongo gi oloyo, maler gi oloyo. Tiyo mako ng'ato kendo ng'ato bed ni rawo. Bila ke ng'ato wuo kendo ng'ato bed ni ralwar kendo nyiri ring ng'ani. Wowe pinyu majaru. To wuoru matara kendo awuoro pinyu majaru. Ne ng'ato ti alanda buto long nonyiewo sude nonyiewo kodene nonyiewo. Iriembo ng'ato e tich to ng'ato duogi e dala to kara ng'ato jachang'a kendo pesa otamo ng'ato buto long nosingo kode nosingo sade pep nosingo osingo buto chweyo kendo ng'ato oduogo wuotho du wowe pinyu majaru obondi komoni kaka wuoro pinyu majaru ndeye ka thumbo rado ka ng'ato buto bondi yomb jogo to kinyi kidok ka ng'ato kendo jogo yomb danga jobudho yang danga obondi ni kara kia thum wowe pinyu majaru Fredu korwaru kadi wakera waro kunda mbajamur owati gadenyi nyara waro kodulori nyarugangi anindo nyarugangi buwada nyarugangi okia nyarugangi ougo nyarugangi ujera nyarugangi koda kothi nyarugangi Omino gotu wuonugangi gonyango wuonugangi gung'ong'a lendo wuonugangi wowe ora majamur Machiegni kendo nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto asebet kwapuonjre luo kitgi timbegi, wang'i dak kwerewa machon gi dak oganda masani. Ageno ni ngolono odilo juogi maber. Koro wadhi achiel kachiel e weche mege loko dhoch. Aweyo kadwa dhi ir nyakwar Tau Kogot to juok Ramogi Ajwang' ang'eye kendo sama odonjo kuoma to ochanda gi penji dho chunya kacha ni kik iwe Bishop ma kipenjo penjoni. Bishop, nitie nyikwa Ramogi Ajwang' ma ka chandruok omako to giringo gibiro ir, iru kaka oganda ma Jokristo mondo oloknigi dhoch. To nitie gik moko ma gineno kuom Jokristo moko. Sa loko dhoch mawacho ni idwa msuma makwar, kel marachar, ubani. To nitie jomoko ma bende keto nengo. Wacho ni mari ni to tek kabisa, mari ni nyaka ikel 6000 eka lokni dhochni. To samo nyakwar Ramogi wacho ga nta auchiel ni ka aonge go to koro dhoch ok loka ka un jo-Kristo. Adwa ni ilerie nyikwa Ramogi. Ne en gima owinjore mondo jalamo go nengo ne ng'ama oringo dhi ire. Kalerie kuma. Erokamano Kinja, penjo no ber kabisa kendo aparo ni mano penjo ma abro wacho awacha kang'iyo jawinjo mawinja nikech joote mag Nyasaye ok osekawo tich mar Nyasaye ka gima e tich ma Nyasaye omiyogi. Ka oluongi Okinja ma Nyasaye oketoni luong mogik ni ayieri dhi ti tija to ok ibi wacho wach mar nengo to Nyasaye biro ting'i malo kendo biro goli kama intie boketi kama chielo. To ka ok Nyasaye oluongi ma ibedo jaote ruoth mar Nyasaye to ka ng'ato biro iri to ibiro weyo tich mar Nyasaye kendo ibiro weyo teko mar Nyasaye cha ka ing'iyo mwandu ma Nyasaye okeloni. Miyo penjo mipenjano an anyalo duoki e yo machuok ni jatich Nyasaye ok nyal go nengo but nitiere gik mamoko okinja ma nyaka watim. Ka nitiere e, gik mamoko midwa notim, idwaro ni mondo idhi kaka nanga miwachogo, idwaro ni mondo idhi inyiew nanga marateng' nikech Roho mar Nyasaye dwaro ni nyaka walok dhoch e weche miwacho ka. Roho mar Nyasaye bende osewuoyo kodwa ni nanga chande ibiro time kama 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 mondo golgo teko mar Satan oa. To mago nyaka watim. But ka koro jaote mar Nyasaye osebiro ni nyaka go pesa marom kamae koro aka ti tijno adwa koni nyakwar Ramogi manena ni mano ok en jatich Nyasaye. Ing'e ni ei muma mar Nyasaye owachonwa ni achiwonu nono un bende dhiuru oko kucha mondo uchiw nono. To an kuom ng'eyo mara ang'eyo ni kaselamo Nyasaye in iwuon gi e dho chunyi nyaka ibi ne gimotimre maber. Gimotimre ni maberno Duog e kanisa mondo igone Nyasaye erokamano. Mano e kaka jatich Nyasaye onego oti. Erokamano Bishop. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo ka wachno osegabet ka chandi uwinjo kanyo. To singo en gowi kapok adhi ir nyakwar tawo. Samoro nitie nyikwa Ramogi Ajwang' ma weche mwacho gi dak wawach te. Koro samoro dodwar penji. Yes. Koro namba inyalo chiwo ka adwa penjo nyakwar tawo wach moko. Erokamano nyakwar Ramogi. Nambana kinyalo dwara wan jo African Revelation Church Roho Fweny, Jogoo Road, Aboro Mission Headquarters. Nambana ka idwaro en 0722 849 233. 0 7 2 2 8 4 2 3 3. Erokamano. Erokamano. Nyakwar Tawo Kogot, i piny Ramogi Ajwang' ka nitie gik mwawinjo mang'eny. Samoro iyudo ka wuod ng'ato mer ma merne ni koro ji chichgo. Mer asasa, bishop nosesomo i muma. Tiwinjo ka jomoko wacho ni mer Omolo ni mak mer nono ma lwet dhano. Lere nyikwa Ramogi ni en ga lwet dhano mane? Nikech nyikwa Ramogi osebet ga ka winjo gigi. Ni mak mer manono ma nyaka bedie lwet dhano. Eh, nyikwa Ramogi Ajwang', wach mar lwet dhano, ing'eyo ni e kit dak mar joka Ramogi Ajwang', nitie ng'ato manyalo dwaro mondo oketh lwet ng'ato. Mondo mi ketho lwedo tiende ni ketho hapi. Haw ma in kodo ma iyuto kodo. Ng'ato dwaro mondo oketh nikech en nyiego ma en go kodi, chunye ok mor kodi. Kata chunye ok mor gi deleu. To bende joma ketho lwet ji go gin jok ma un go e dala. Ma tiende ni nitie gima waluongo gi dho jorachar ni competition kata piem ne ng'ane ni hinga nadi. Koro inwang' ka ng'ato wuothoni kodhi kuom jok mane bishop owacho ni joma riek mondo odhi ogol yath moro ma kotigo to koro dhi ketho lweti koro in idonjo ni kong'o gi pesi miyudo ga ka tich koro imer asasa ma pesi no onge gima koro konyogo mondo koro eka obed ma koro ber ne ng'at moketho lweti cha kowinjo ka ji wacho ni wuod ng'ane go mago to orochre madho mna kong'o mago nosomo to onge kanono madho mna kong'o mago onge kuma dhiye koro ber ne ng'at mane nodhi kuom ng'ama riek mondo oketh lweti cha nikech odwa nano ne ni in in ng'ama orochre kaka koro berne mano e gima iwinjo ka koro ji chako wacho koneni kimer asasa ne ng'ane ni Ma lwet dhano. konge ni ok nonono ma ni lwet dhano Bishop, samoro nitie nyakwar Ramogi nikech gikwa mwacho giwuok wan wawacho ni juogi. Sama wawuoyo ka wan ji adek to gik mwawacho gi iwinjo kiromo gi nyakwar Ramogi to owacho ni weche mane uwachoga upuonjowa kabisa. To nitie samoro gini omulo nyakwar Ramogi moro moneno ka ng'ate mer asasa kaka ginene to wayudo ni kara en lwet dhano. I piny ruodh polo ka, lwet dhano no bunyalo nene bulok dhoch. E Okinja erokamano, mano emomiyo iluongo wan joote Nyasaye. To ayie kod nyakwatawo Kogot nikech lwet dhano tiyo mang'eny kendo wan kod tich matek kabisa. Odiechieng' ok nyal rumo kapok inwang'o ji abich moketh lwetgi. Adier, king'iyo kata sani kata nyakwar Ramogi mawinjowa mobedo kacha cha, inyalo onyalo winjo weche mowachogi momak tike nikech weche mowachogi makogi. Nitiere ng'ato man Nairobi kae ma en kosechamo sara to onge gima nonyiew mane opango nodwa nyiewo. Ng'ato biro wuok kod, kod pesa siling 50,000 kata 100,000 nodwa dhi chungo ot kata mana mar gebo dala. To kochopo gi dala to onwang'o ka gik moko pesa cha osekethore, pesa oserumo. En odhi ga trip kata abich koduogo mok. To kata na weche mag kendo kata mag nyombo dhok jo jothurwa mamoko go. Inwang'o ka ng'ato kendo mon to in kikendo to a a mon a aya kikendo to mon a aya. Jomamoko kata majirandi mwadago kaka e town kama wadakie to jomamoko dhi maber gidak adaka gi mondegi. Ang'o marach ga ka okinya makambo? Lwet dhano ng'ato nosedhi mowacho ni an to wuod owadwa ni ok adwa nobed kod dhako. Koro dhi ka ng'at moro mariek miwinjo ahero tiyo gi dholuo mar joma riek go nikech nitie joma riek maloso gik moko. Ng'ama loso gino ng'ama riek. Yes. Ng'ani kosedhi ire to ipimone kaka idwaro ni keth dala owadu kata dala ng'at moro machielo machiegni kodi. To obiro to koro gikawo tiponi titiye e yo moro marach to gikete dhoch marach miwinjo mowacho gacha. Koro in achien kibiro tinwang'o ka seche moko dichuo kodhi dala to we dhako Nairobi to koduogo to duogo gimoro machalo kaka sasia ma lweny lich kama dhakono nyaka a. Koro lwedo mar dhano kinja nitie kendo wan to koro wanene pile ng'ato kaka an to aneno lwedono pile pile pile. Emomiyo ineno ka wamedo wacho ni chenro ma kama onego bedie nikech nitiere seche moko gini timreni tikia kama gini aye. Nitiere lwet dhano matiyo. Bishop, lwet dhano ni kapok adhir nyakwatawa to sa bende ang'e ni bro ringo. Kusenene, ere kaka uchode nikech nyikwa Ramogi koro lwet dhano sama obare. Mae dhoch miwinjoga ka wawacho cha. Kisebiro mwasetimo checking mwang'iyo ni mae in kanyo idhi ing'e ni nitiere kata na joma moko matiyo kata garage kae. To en jowetene tiyo atiya ma jowetene odich kabisa to en kata na ot iloro ne pile pile ok onyal tiyo. Ma en kodonjo ga to mtoka moro emodhi ga to olorore e mtoka moro manoti to osomo sim. Sim en mana e Facebook. Jowetene to go pep pep kacha joma rieyo mtokni tiyo. En dweche kata adek kapok otiyo. Lwet dhano otiyo kuome ka. Koro ng'ani kowuok mobiro ira, ting'e ni ok unyal donjo adonja e lamo, nyaka upenj Nyasaye wach ni to ang'o matimre kuom ng'ani. Nyasaye kose elonwa to nyisowa nyaka kaka onego olose. Koro waketho tipo mar gima ng'acha otweyo kuome cha. Mae e kama iwinjo ka seche mamoko kelowa nyaka e wach ma wawacho ni loko dhoch, wadonjo mwalok dhoch, mwaduok, wagol gigo, ma wadhi waitgi kamoro machielo. Achien adier, inwang'o ka ng'ani duogo kendo timo neno ni koro dhi maber. Erokamano. Yes. Nyakwata Okogot, chandruok omako piny piny molo wawuoyi piny Ramogi Ajwang'. Ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo ni chandruok ma an go ni to mae to en chandruok to moro ni to lwet dhano. Ere kaka ng'ato nyalo pogogi? Nikech ing'e ni samoro ngima matek to ng'ato samoro nyalo we ni ngima matek ne ni en lwet dhano to kara ngima matek. Ere kaka ng'ato nyalo pogo gik ariyogi? Ma to ma lwet dhano, ma to chandruok momako piny. Eh, wuod Nyakabilo mani penjo penjo maber. Ing'eyo ni ng'at ma dhano ma onge lwet dhano moro ma oroche obiro bedo ka en ng'at matiyo gike to kendo oyudo pesa monego olos godo gike. Koro ka en mana kod samuoyo to wiye biro yawore kalure kod kaka owinjo jok mowuothogo kendo ma mogogo mbaka. Obiro winjo kaka wuoyone to kendo obiro neno gik ma jogo timo. To bende koro obedo gi chuny ma mijing'o nikech jing'o ng'ato nwang'o kaluwore kod jok mowuothogo. To kendo ng'ato bedo ng'at moro ma, ma man kod mnyonge ma ok tim gike kaluwore bende gi ng'at mowuothogo. Koro i seche monwang'o ni owuotho gi jok ma mariek kendo jogo timo gik moko to en to ok otim mage. Kar kanyo e kama koro lwet dhano nitiere. Nikech en oum wang'e. Eh, jowadgi timo gik moko to en to ling' ok otim. Mano tiende ni nitie lwet dhano kanyo. Ing'iewo mabade biteri dala ni idwa ni mondo iger odi. To mabadego bang' higa apar pok igero ot, bichak iuso mabadego ne ng'ato. Ka ng'ato obiro nyisi ni wuod mama, aneno ka pok iikori. Ah, miya mabadeni manyocha gin abiro duokoni ka dwe orumo. To koro ing'e ni kendo pesa be ni iwacho en kara kawgi, ibi iorna pesa, pesa no be samoro ok oorni koro. Bu mabadego odhi kamano. Mi nichwe ma kigedo, to Nitie- in ga dhako ka paro. Ka, kamikelo no nyikwa Ramogi nyodhi dala e Christmas. To ang'e ni nitie moko ma nyopimo udi. Kata ma nyo dhi ni dhi nyombo. E bu pesa okawo loan. Nyo madho kong'o bu nyo oduogo ma ok odhi nyuomo dhako to dhako en go gi higa 15 gin gi nyithindo adek kata ang'wen. To e Nairobi kata ni town moro amora ma nyo aye dier ode nitie carpet mar siling 10,000 mano ing'e ni oseromo nyaroya monyalo dhi nyuomo. En kod flat screen mar TV cha. Mano ing'e ni siling 20,000 gi wiye. Mano 40 inches kucha. Mano dhiang'. Ng'ani nitiere kod gine iluongo ni Sofa. Sofa set mar 7 seater. Mano ing'e ni en 90,000 kata 100,000. To kod thum moro Otanda machielo ma- boninde makingi. Eh, to thum moro nitie ka matinde iluongo ni gine ufa no to mano mana magolo bass cha. Eh, koro en duto cha iluonge ga nang'o? Eh. Matiende Koro gigi kigo kwano nyaka simu ma ng'ani nigo simu mar touch screen. En achiel kende sim no achiel nyalo kelo nyiroye ariyo. Nikech otiyo gi 28,000 e nyiewe. Nikech en ng'ama nigo pesa. To ng'ani pok onyuomo dhako higni 15. Ng'ani owuondo dhako ni koro wadhi dala, chik jodalau koro adhi nyombo. Kochopo e dala en gi siling kata 150,000. En ye joma nyogo sim nosiepene boseketo ring'o, ichamo ring'o Siaya. Bu ng'ani omer bonindo oko. Kodok kochopo dalagi, ochopo ka wach osegachopo nomin gi wuon gi ni ng'ane ng'ane cha omer ma kata kaka nyalo chopo e dala onge. Maeri e ng'at mwawacho ni nitiere lwet dhano kuome. Eroka- Nikech koro osechopo kama mare ni asasa. Erokamano nyakwar tawo. Nyakwar Ramogi Ajwang' ageno ni gik ma nyakwar tawo kwanogo. Awinjo kokwano kapet, kombe madongo manie odi, TV min go ma flat screen marabet, kitandani lach ma kata inindo ariwa kata inindo Thum cha tir. tiluongo ni home theatre. E thum bende wach ni in go kanyo home theatre to pok itere gima othur gi dhako, wach ni mano lwet dhano. Mano lwet dhano. Kinja kata kamedo kamedo ni kiyiena bamedo kanyo eh, akelni ranyisi moro mapiyo piyo. Kata mana e ot, inwang'o ka dhako kod dichuo ginyuolo nyithindo, nyithindo gi bosomo te ma onge ng'ama ok odhi university. E mbalariany. Koro inwang'o ka nyithindo gi moro maduong' osenwang'o tich tiyo maber kabisa, riembo mtoke. Machielo osenwang'o tich, en daktari. Machielo, nyithindo gi duto gin yowuoyi kata ang'wen gi nyiri ang'wen. Nyithindo gi duto giwuok maber te. Kendo adier ka ndalo ma Christmas oromo to mama gi baba neno ka nyithindo opango mtokni kanyo to jogi mor kabisa kuom nyuol kendo gigo ni Nyasaye erokamano kuom gwedho dalagi. Achiel kuom nyithindo gi moro ma wuoyi oketne kong'o kendo nyathini nodhi somo India boduok mana Bagras kae ka dawo weche moko mag yien mamero ji oketho nyathini. Nyathini oduogo ka nyathini onge tich idier joma owuok ka kabisa gi nyathini okethore ka onge dhako en nyathi mar adek mbele ka jowetene osekendo nigi nyithindo nyiminene makani go osedhi tedo tete nyathini okethore e diere ka Okinja dapenj penjo mayot ang'o ma diwachie wachno kata kok idhi kuom ng'ama riek Oh. nyathino lwet dhano ni Ah, kuome Wadogi kuom nyakwatao kama ikelo nikech ikit Ramogi Ajwang' to kendo wawinjoga kiwacho ni nitie ng'ama ot dongo ma ot mone ane ka ji odhi te iwacho ni ng'ani riek akia ni kanyo nyakwata iwacho ang'o E kanyo mna kaka ikele ne ema bende kata kok ipenja adwa nyiso bishop ne i piny Ramogi Ajwang' onge kaka e dala nyalo bedo ni ji duto beyo. Dalano ka ji duto beyo to dalano biro imre e kinde mabiro. Maberno biro bedo mag ji nogo mna ngero ni kama uneno ga ni kaeri ema ne mtokni donjo ga. Koro dala ka dala e i ot ka i ot nitiere juogi mar mumbo. Mumbo no en roho maler muwacho ga cha e kit Ramogi Ajwang'. Nikech juogi nitie mopogore opogore e kit Ramogi. Koro mumbo ni en ga juok dala, juogi maber ma gwedho dala. Koro komako ng'ato achiel to ng'ano ema humbe lach kendo en ema okonyo kata bokony nyaka e kwaro malach e gweng' mangima. Koro ng'ato nyaka yud ka ma en to mumbo ni onge kuome. Koro en to bende seche moko kong'ono ema omadho to ok ing'e ni kong'ono bende kik ipar ni ka ng'ato madho kong'o to odak e kor gweng' kan to koro en ng'at marach. Ng'ano be nitiere gik ma Nyasaye omiye. Nikech e seche ma idwa kuny liend ng'ama otho, ng'ama riembo Mercedes manyo juogi maber ma mumbo gwedho cha. Ng'ati cha dak donji bur gi kwer ni kunyo ga kata. Gin gin kod touch screen ema girango ga. To gigo kwano ni idwaro pesa adi to golo. Lakini jokuny bur nitie ka, jok maloso tent, jok matiyo tije mag lwedo. Magi gi bende gitiyo tich matek noganda. Kendo jogi ema waluongo ga wuod Nyakabilo, wawacho ga kodi niya, joma nie kor gweng' ma badegi otimo lechegi, mobano long' nyaka kae to owuotho gi tiende nono. Magi e ga thuondi mag gweng'. Sama in Nairobi ka ilemo ni ji, nyadhi i gweng'u kacha, ka onge jogo to kidok tinwa ka ng'ato biro dhano gedi lopu. Osemayi ga kar kanyo. To thuondigo ji oluoro ni gweng'no ng'ane ka ng'ane gerie Wuod wuotho wuod gana ka ng'ane gopanga. ma jakong'o no koyudi Eh, kanyo. koyudi kanyo to ng'ado mna ng'uti. Emomiyo kid awa wacho ni ka ng'ato oa kapango to en ng'at ma Nyasaye ogwedho. Kidwa moke ni imadh kong'o kod jou. Jou gi ema madh go kong'o nyiew changa kabisa yawuoyi omeri kor Gicham gweng' ring'o gini. ka. Nikech jogi ema orito ni gweng' sama Gin ionge. ma gibiro meri sama ionge. Erokamano nyakwata. Bishop, nitie wach moro ma bende wayudo e piny Ramogi Ajwang' ka mar loko dhoch. Piny Ramogi Ajwang' ka ng'ato oneko, tiwacho ni ng'ama onego cha nyaka chien, biro chiene. Jaluo ong'e maber ni kinego ng'ato to chieng' nochieni. To wayudo ka ng'ato konego ng'ato, To ka ng'at achiene, to nitie dhoch moro motimo to oloko ne ng'ama chielo. Koro ng'ani kichiene, ng'acha chieno mana ng'ama chielo. Un kaka jogo malamo kendo neno wechegi. Ng'ama otho ni en okiaga ji. Ma ng'ama nonege ni koro oweyo koro odwa kata chieno ng'ama chielo. Lernwa kae. Okinja erokamano. Aparo ni wach miwachono en wach madier nikech eh, wan eh, ndalo mang'eny e pinywa mamwalo mar Ramogi Ajwang' ing'e ni remo ne goyo remo piny mar ng'ato e yo moro marach nere juogi mar Ramogi Ajwang' to kod Nyasaye notamore. Ing'e gimomiyo awacho kamano? Ka nene idhi michwero remb ng'ato kata igo tok ng'ato binego ng'ano, to ng'ano itieko atieka ndalo moko matin tu to ng'ano osechier. Ma emomiyo ineno ga ka niwacho ga ni jomotho ka joka neno ga. Koro ng'acha kosechier mobiro to koro ochando kama ne thone oae cha. Kodonjo kuom ng'ato mane notimo gino gi lwete, to ng'acha koro seche moko ema miwinjo ga ka kendo ji duogo to wacho ni kara ng'ane mane onego ga ng'ane nikech owuotho kowacho nying ng'acha ni, "Ah, jomoko moko bende biro nyaka gi lweny mogoli gi ng'wech ma an ok anegi an ok anegi ng'uon na ng'uon na koro jogweng' nyaka jopiny ng'eyo ni ng'ane kare ema nonego ng'ane. Koro jodala kod jodala bwana ni ma, ma, ma jachiend cha ma ng'at mane otho cha chando mane onego cha gifwenyo ni ng'ane cha oseduogo osechier kuom owadwa mowino ochande. Koro jogi gidhi kuom ng'ama riek. Ing'eyo kama ipenjo ni jomothogi En okia ni en okia ni okia ng'ama nonege. Jokande nitiere gima dholuo luongo ni dilo. Dilo cha giumo teko mar juogi mar ng'at manosetho cha moduogo chier cha. Ko gisedile ema winjo ga ah, ochako wacho ni kae ni ibiro nwang'o ni itiyo gi gweno marateng' iwacho ni dhi om diel marateng' idilo ichwero remo e liend ng'ano kiluore go tidile mondo mi obed mos. Koro kosedile to koro wang'e ok nen. Koro kogole ka koro idwoke kocha ne ng'at machielo to koro dok kocha ka en ng'at moro ma satan spirit mar the living dead cha gi dho kisungu koro onge kuom ng'at cha. E koro en osedile en koro kodhi to en koro chando chando. Ma emomiyo ibiro winjo Okinja ni e, gik moko mosetimre kaka mag jochiende maduogogi. Ibiro nwang'o ni kata na in ka koro osedili kamoro mowang'i obedo moyutho tiduogi chando kata jaodi. Erokamano Bishop. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo kama ikelono ka sama uwacho ni osebet kaka chandi. Nyakwar tawo sa orumo to adwaro ni wach mitiekogo imedie nyikwa Ramogi Ajwang'. Nyasi moko nitie mwaneno koluongie ji tiyudo ka ng'ani obul oyang'o diel, oyang'o rombo, ichame gwen. Nyasi gi dibed ga mag loko dhoch, nitie jomoko machich ga ni gibed mag loko dhoch. Kose en ena nyiego mar anyuola ni ng'ani to loya. E, wuod Nyakabilo ing'eyo ni e kinde ma sani koro jowa ok osebedo ka gitimo nyasi ma ne itimoga chon mag moro chunjewa mane Nyasaye osekawo mondo wakwagi gibe gikwanwa kuom Ruoth Nyasaye mondo wamed dak gi kwe. Ne jowa timo kamano chon. To koro sani ne weche moko mag juogi maricho ma igoli e nam e nam mag miluongo ni jin. Sani giloko nyinge ni Illuminati. Ji koro osedhi omogi e nam e piny e pinje mok mane mawa. Nikech ji dwaro mwandu ma haraka haraka to en mwandu ma gicha kobiro to en koro en gi nengone. E, to koro odwa nocham remo mag dhano. Koro ma eri emomiyo ji ochich sani ni ka one ka ng'ato timo weche machalo kaka liswa to koro ineno ni en olamo jochiende. To lamo jochiende no mana ng'at man gi jin ema nyalo timo gimoro marach ni ji. To luongo nyasi mondo uchiem kaka joka kwaro kata kaka joka ng'ato onge rach kendo gino ema ber kabisa nikech ema ne loko dhoch makelonu haw kuparo kodo kwereu gi megeu gi wegeu manene Nyasaye osekawo ubende ubet kuluongo nyinggi ukwayo nikech jogo nodhi ir Nyasaye Nyasaye en ga kodgi kucha. Erokamano nyakwatao. Sama aneno kong'adwa to chiemo nwa medie mulo wach mwandu no kaka awinji ikele. Koro wach ma ditiego nyikwa Ramogi. E, nyikwa Ramogi Ajwang', weche mwawacho mag kaka nyo wasea e nyasi koro uh, dhoch nyo ji odhi loko nikech mano ema nyo iparo kodo kaka ne wayudo warruok nikech nonyuol jawar ok nyo waparo nyuol ma Yesu to koro kanyo idwaga ni mondo ng'ato ka ng'ato koa e dala to duogo kod kwe koro kidhi ka dala tiende ni idhi loso dhoch mano ema watemoga wuoye koro ibende ng'iri kendi e, e, e kiyo ma mari matiende ni mira Ine ni to nyo wuodhi obet nadi kidhi ka dala. Be iduogo ka nyi moro jodala kose nyo itiyo tich moke. Nye mer kabisa bu kata ji ok oneno skar koa e lweti. Mano koro gikuong'i akuong'a ni wuod ng'ane giri koduogo ka ni gima gikonyowago bende onge. Ero Mano kende ema weugo Ero nyikwa Ramogi Ajwang'. Umosna mana Awino Kibrit wuod Gem Rangwe. Ing'e ni mano en juok abila. Ah. Eh. Encha wuod Rangwe nowito min mare. Eh, wuod Rangwe, wuod Rangwe Awino Kibrit Bernard. Eh, nyocha nene owito janyuol min mare kendo ne gikowe tarik 18 Desemba ma nyokalo. Koro nyo oyudo ka ok wabe nyo wantie machiegni nyo wan e rusa. Emomiyo nyo ok wagoye mos ne Bernard Awino Kibrit wuod Gem Rangwe. Watimo mos ahinya ne Awino Kibrit kod family mare to kaachiel gi jo Gem Rangwe ma nyo owito mama ma ne mama mariek mane japuonj. Ero uru kamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Bishop wach manitie go nyikwa Ramogi ka sa orumo. Erokamano Akinja. Nyikwa Ramogi ero uru kamano. Nyasaye mondo omed gwedhou e chenro moro machielo mwabiro. Aparo ni Nyasaye biro medo gwedhowa. Weche mwawachogi ketugiuru e chunyu kendo undikgi e wiu mondo mi gikonyu e chieng' moro e paro mabiro. Aparo na wasewacho ni ogandawa duto ka ng'ato nikod chandruok to wasechiwo contract inyalo gonwa sim mondo mi watudre kodi mondo wane kaka wanyalo konyo piny. Oganda wan gi thagruok mang'eny sama neno kong'adowa to nuon gi namba no piyo. Namba na en 0722 849 233. Aparo ni namba no kigoyo kibiro Jogo Road Kaloleni ibro nwang'a kanyo wabro tiyo tich Nyasaye. Okinja kiyiena to apar japuonjna Lois Ndaga nyadhi skul kacha to kod nyaminwa Alice Alocha Ahere ma nyar Ogola Paulo icha dala mar Hono Hayanza. Nyasaye omed gwedho ng'eny gineno kipindi. Erokamano Bishop gi Nyakwata. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber kendo wabiro medo dhi nyime kod chenrogi. To nitie jomoko ma wayudo ka nyo ooro penjo mang'eny. Penjogo wabiro duoko to kod joma nye penjoga namba min Alego Jamanyasi pa Nyakwata nyaneno ka in kodgi mang'eny en 0726 53 78 46 0726 53 78 46 mano e namba ne Jamanyasi. Tichwa ka en puonjou to kod oro nyikwa Ramogi kuonde ma ginyalo yude kony. Mano e tich abila. Ma ta chenro Okinja Makambo jaote juogi. Nyaka wachop waromi chenro machielo. Ero uru kamano kuom kawo thuolo maru ka uneno abila. Ifwayo kama. Eh, Nyasaye otelnu, erokamano. Adwaro malo moko goda chieng' bego ng'ati to kadwang'o. Eh, dwang'a.